Mopogore kod mano, ma obiro mana ndalo manok kende bang' ka kanisa ma Kopere osesoko wang'e. Kowacho ni kata an bende chieng' Jumapil abiro manyo kanisa moro mar Kopere adhi alame kodgi. Notemo timo ang'o ka? To mar ariyo, Uhuru Kenyatta kumachielo wacho ni en tinde weche owinjo mana e redio kendo oneno mana e TV. Nyiso nang'o joma dongo? Achako kod Senior J Bonyo. Uhuru Kenyatta temo wacho ni en siasa ma Kenya onge. Kik uluonge nyinga. But owinjo gik matimore, ong'e gik But matimore. aneno kendo awinjo gik matimore. Nikech ing'e ni nosega wacho, oseluonge nyinge mang'eny. Gen Z kane protest noluonge nyinge. Azimio kane protest noluonge nyinge. So gimoro amora mabedo ni japiny osewuok godo oseluonge nyinge. Emomiyo koni mimi siku hizi naona tu kwa TV na nasikiza kwa radio. Mondo kone japiny ni an aonge gik mang'eny muwacho nagi. But anenogi kendo awinjogi. Mar ariyo en ni Uhuru Kenyatta gimoro amora marach kendo e sirikand William Ruto ni bende oseluonge nyinge. Niwinjo ka Rigiji ka koro tol deyo to wacho ni an koro inaga nikech nyicha adhi amanyo Uhuru Kenyatta nikech bwana ni nomanyo Raila Odinga. Koro bende nitie makosa kamanyo Uhuru Kenyatta. En to komanyo Raila Odinga to ni ber, to en to kamanyo Uhuru Kenyatta to aja makosa. To nikech noloso ne jogo mane Rigiji odhi irgi, notemo konegi ni ooyo jodalawa, an gik matimore sani gi aonge, Aonge. weuru luongo nyinga, nase retire. Emomiyo ineno kata kowacho ni mambo ya spidi spidi nanipatia headache. Nikech ong'e kima kit ng'wech ma gik matimore. Siasa mar jo-Kenya. Koro weya uru aweya. Ayue abed mos. So nyo otemo logo e lwete nikech nyo oyudo nafas mar kone ji ni gik matimore e Kenya ka sani te Erokamano. we uluonge nyinga. Idwa medo moro kapok wadhi e